En mana kamano nyakwar Mogajwang'. Ka wadhi nyime ni lit kod kuyo okwako jodak ma Jakaranda kaluwore gi milome mar darogi e gweng' gi mogol mogol gi kigologi gi ja ohala moro e kaunti ma Kilifi mawacho ni puodhono ma otenore kod nam chumbi en mare. Jodak go ma onyiso luoro mathoth wacho ni darogi e puodhono ma gisedakie kuom thuolo mar higni madirom 50 koro miyogi kiondko ahinya ka koro gikwayo piny owacho mondo orang kaka inyalo konygi. Moko kuom jodak go koni moko kuom mwandugi bende nokethi gi jonjore mochul. Mabwenyenye wamekuja huku ili kutunyanyasa sisi. Jamani, serikali tuoneeni huruma, maana tumechoka, tumechoka kunyanyaswa na mabwenyenye. Nimekaa huku zaidi ya miaka 40, lakini kitu cha kushangaza, kwanza ninashangaa kuna watu ambao wanaitwa kamati. Kamati hiyo kule ilichaguliwa hatuijui, na wamekuwa ni watu wa kuingia kwa mashamba na kusema wanatumwa. Kwanza kuna mtu mmoja ambaye yeye akija anasema upende usipende utaondoka. Sikuweza kuendelea tena na masomo, kabidi nikaacha, kabaki nyumbani, nikakaa nyumbani. Mambo zetu za shule yaliharibika, kaka zangu nao karatasi zao za kazi zikaharibika hiyo siku. Mababu zetu walishika wakatuachia rasilimali ndio hizi. Leo hii kuna mabwenyenye wanakuja wanadaisha kwamba hizi ndio rasilimali zao. Ni rasilimali zao kivipi wakati sisi ndio wenye ambao mababu zetu walishika na tumeishi hapa kwa muda huo wote? Leo hii kuna mtu mwenye ambaye anakuja anasema shamba ni yake. Ni yake kivipi? Okang' mar jatend jolweny Charles Kahariri golo siem ewi wer mar Ruto Must Go kaachiel gi ogai mar